gima timre Kenya. Ingeni kaka josiasa. Ingeni samoro wawacho gik mopogre to ng'ata achiel wacho gik mopogre. Nikech kineno kaka nyithindo ginyisowa. And we don't get it. In fact, kata jatelo nong'ise ni, do you really get it? Nikech ingeni kuom ndalo mang'eny siasa wasegabedo kwa tugo kamano. To josiasa osegabedo ka ging'e ni anwa go ball ni kama anwa tim kama to kendo anwa bikaso kendo jibro settle kendo wabendelea mnatimo kaka watimoga. Lakini gima koro josiasa ni onego bedo ng'e. Kata gini nokochako gi finance bill. Gima jopiny, gima rowere ginyisowa, gini nokochako gi finance bill. En gima osegabedo kuoma chakre kata gine ne telo mokalogo. To wasegabedo kawacho ni wamiyo tich. Ung'ado osuru mano peswa. Wang'iso kaka udho tim. Kaso kuchopo uluongre ni political class. Uwere ni un club moro ma ok onego maku uneno. Koro wan jomodongi, jopiny gi kochopo kanyo, ukia kata gima timre ok udwa ng'eyo, udwa timo mna dwa chuka kod watimo. Kaso kochopo sakura, udho wito duma adek ang'wen kama to jibogonu kura kendo achako kama nenen. Koro gima jopiny temo ng'iso ji, you're not getting it. Gimodwa accountability. Gimodwa ni responsibility. Wan gi katiba. Katiba ni kata kineno chapter 6. Waseng'iso kaka onego bende ni udimre kuseyudo ofisego. Kuchopo ok odwa ng'eyo. To umedo mna kwalo mwandu piny kugerugo to jopiny weyo ka kech kayo ineno. So it is something mosebedo for the longest. Emomiyo wacho ni extraordinary times calls for extraordinary measures. Koro sani kiwinjo kata ka rowere ging'iso ni ok odwa dialogue. Waseneno gi nyaka chakre ndalo Kenyatta manochako piny. Waseneno gi kata gi jakom. Osebedo ka iluonge dialogue. To wadhi adhia kendo wakweto gin. Ing'eni koro ka gima iumo gine ne mbala moma osegabedo ka chango lakini umwedo kuume to uassume neno. Koro sama gima jopiny ng'iso josiasa. Neuru ok wadwa wechego kendo. Sani let's get it right. Even if it omino ni wadhi loko the whole structure. Let's get it right. Ko yieri ing'eni dhi kanyo ayieri ane mandiki tich. Ing'eni josiasa gikochopo kose yiergi gidhi gikawo bodyguards. Bas samoro kata kineno gi kaka giothipa ng'ama chiko ngimani ng'ama dwa negi ineno. Ok idwa loso gi jopiny. Sano koro idwa ni in set donje club cha ok idwa ng'eyo. Kaso kochopo sombulu sane ma idhi kende ikwako ji kende timre na mage gik ma jopiny osetamre. Wacho ni this time round we must get it right. We are not going to continue with the same luxury. Kasa ani bigi juggles kani akiani what political structure. Ing'eni gigote. Kato jite osesomoka. Jomang'any molo jenzigi. Ok nigi fuo. Giriek. Gise somo. Sani sombu cha ket bathe. Waket gik moko mbele. Wach ni what is right to be done. Then kwase timo kamano wadhi walos. Haya ng'eni recho kachiel koda ni uto nitiere wach ma ilo kata kamano yie na mar mondo mi wakaw yoyo mokwongo mondi makuru mana paro no gi kanyo wakaw yoyo mokwongo nyakwara mogia jong'o modho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor.